kod kambi reru mapacho kaendi Kenya Railways ma okang' mokelo lal mapek ne gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi. Kambi reru mar Kenya Railways to medo ni gidhi nyime kod muko makamago kama Wamatangi to mako chung' ni okang' mar ketho mwandune en ywaruok mar siasa. Cynthia Onyango ni kod ler mar wachni. Etielo mar ariyo gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi ywago dayo bang' kambi gach reru Kenya Railways muko kar ohande mayudore Madaraka, Nairobi e chuny otieno kendo weyo johala makanyo kod lal mapek. Tipo mar kethruok en mar geche mobanji kendo to drisnigi, mwandu mokethi kendo rudore mang'eyo tek kaponi ot ne nitie ka kata ooyo. Johala kwano lal mar gige gedo, kuonde duso wich, kuonde luoko nyamburko kod oheli mamoko. Ama wangepea wale walikuwa hapa wape notice, amieni, at least tungekuwa tunalipo haki yetu. Sasa hatutalipo haki yetu. Polisi watatulipa ama serikali itatulipa. What we see happening here is a government that is desperate, that has failed in its cardinal mandate to protect its people and their properties. Gavana Kimani Wamatangi to wacho ni yande oketo winjruok mar Kodesa kata lis mar higni 65 mar lobno kowuok kuom kambi gach reru mar Kenya Railways kendo osebedo ka ochulo kuom higni 40 sani. Na wakati nilikuja hapa nilienda mpaka kule kwa watu ya reli, nikachukua lease ya 65 na ninalipanga kila mwezi tunalipa, lakini haya ambayo yametokea leo ni mipango ya siasa. And I'm asking myself, when will this political persecution end for me? Oyuak ni kata milome mar dar pok nyomiye kuom thuolo no duto. There was never even one single day a notice. Even one time. Hakuna notice na kama mtu akonaye asembe akonaye. Tuko na court orders which were signed wakati tulisikia wanatutishia wanakuja usiku, wamekuja karibu mara 5 mfululizo. Ma kata kamano ke okang' mokwongo mar kar ohala ni muki ka higa mar 2019 kar ohala ni nomuki kod Kenya Railways bang' kambi gach reru no keto notice kendo kwayo jogo duto moyako lop kambino odar kuonde magigedi. Okinde ma Kimani Wamatangi korka korgi olero ni onge notice mane giyudo mak mana ni buok mane giyudo ne gichungo e doho kaluwore kod chike mapachoka. Hapo jana asubuhi koti iliweza kutoa oda nyingine na ikatoa wakati ambapo mawakili wa railways walikuwa, mawakili wa polisi walikuwa, na wakaambiwa wamepatiwa oda ya kwamba si hata ati wasibomoe, wasikaribie hapa. Kenya Railways to ramo ni gidhi nyime kod muko ute duto mogere lopgi ataro mar chik ka kambino to lero ni okang' mar muko makama en mar keto lai makare ne gedo mar ikruok ne tuke mag AFCON mogen timore pachoka higa manyien 2027. Penjo mar niponono ndamo makama ne en mar chik kata ataro mare. Jogo makoro yudo lal gin weg nyamburko manochwalo nyamburko gi ka ywaruok e kind gavana Wamatangi kod kambi Kenya Railways koro chimo doho e tielo machielo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.